Romio bio kedi kod lal mar teko mar stima kinde ka kinde. Wach machielo kanyo bende wantiere kanyo kod Kenya prop in China's world supremacy agenda, says US report. Wanyalo wacho ni mago weche mabende omenyno e Gaset odiochieng' ma kawuono. Kata kamano, wach mabende omeny maduong' ahinya mabende adwani wachak godo en kotudore kod kaka ondike kae ni hustlers the most dissatisfied, katudore koda nonro mabende notimo odiochieng' manyoro Boniface. Kwang'iyo kanyo, jatend migawo mar teko Davis Chirchir manyaka sani wanyalo wacho ni nitiere tago maliet ema koro kaluwore kod nonro mar tifa, kaluwore kod paro mar jopiny, ene moyange ni okoti makare, ene the worst performing, ene atamalo 19 kanyo. En adier ni wachore ni jogo miluongo ni hustlers, jogo mane serikal mar Kenya Kwanza kane gidhi yiero, magi jogo mane giwacho ni mapato gi ni piny, mane giwacho ni ka gidonje telo ni to gibiro tingo ngimagi malo, gibiro hakikisha ni yuto margi odhi malo, gibiro hakikisha ni kaka gidak ngimagi nitie kaka koro gibiro dak e standard maber ka gidhi e yiero kose yier gi gin kaka jotelo mag Kenya Kwanza. But koro nonro manotim gi kampuni miluongo ni Tiffany opinion poll researcher ni jatelo makure iluongo ni bwana Tom Wolf owacho ni koro mano okien hali halisi. Kiswahili wacho ni hali halisi, wanyalo wacho ni mano ok adier mar wach mantie gi seche machalo sani. Wachore ni jo Kenya ywak kabisa, kendo jok ma ywak kabisa gi seche machalo kamagie gin jo mwaluongo ni hustlers gi. To hustlers gi gin wanyalo wacho ni gin jo kaka mamboga, gin jok moko mariembo pikipiki. Jogi ywak kabisa kendo giwacho ni ngima gin kama tek kabisa. Gisechopo kama koro kata kaka ginyalo spend gik moko kaka lewni, iyudo ni kata samoro ng'ato nodak e siling 10,000 ama 10,000 sani koro odoke ot mapiny kabisa nikech ngima osebedo matek kabisa. En wach malich kabisa nikech magi jogo mane sirikal omiyo hopes kendo ne ginyiso gin kwa donja to ngima udhi change. Oripo wapenjere ni to ang'o mak timre, sirikal nowuondo jogi ama sirikal nowuondowa ama en ang'o mak timre? To bende kotudore kod nonro makamano mabende notimo odiochieng' manyoro, kata mano golnwa duoko mar odiochieng' manyoro kaluwore ni nonro nitiere kinde mitimo kaeto bang'e ichwalo duoko. Kwang'iyo kaka jo Kenya sani koro chalo pach jo Kenya kotudore kod kaka uchumi ma piny Kenya chalo gi sani, atamalo 8 wacho ni uchumi mar piny Kenya onge kod lokruok moro amora, atamalo 7 wacho ni uchumi mar Kenya bet berbere, atamalo 80 wacho ni uchumi mar Kenya sani koro tek matamra gi nono. Kwang'iyo kanyo wacho kanyo ni atamalo 84 nyaka sani koro wacho ni chal mar ngimagi kata uchumi mar Kenya giwacho kae ni uchumi mar piny Kenya sani koro okethore ahinya kipimo kod higa achiel mokalo. Atamalo 87 wacho ni nyaka sani koro giduoko piny gigo mabende ne gitimo. Ponono ng'ato kane madho kata chak gokinyi, sani koro wacho ni nengo mar chak koro inga, we koro amadho orungi, anyiew sukari, amadh godo strungi. Kalore ni nengo mar sukari bende oidho. Koro mondo kik agol chai oko, koro chak ema koro ang'adi, kalore ni koro giduoko piny expenditure margi. En adier piny tek kabisa Joyce, to kendo piny tek kata ni jogo ma samoro waparo ni mapato gi samoro ber. Anyocha dhi limo osiepna moro ma naparo ni mapato ne ber, to kachopo ot to nyuke mwamadho kaka breakfast in the morning. Ok aparo ni ng'ano ne kotimo kamano nikech aparo ni notimo kamano nikech odwa neno kaka onyalo cast duoko piny expenditure mage. Nikech kamoro kaka boma kaka Nairobi kae piny tek kabisa, kendo anyalo wacho ni kata kirango chien kacha nitie story moro manyocha ndiko, iyudo ka sani gigo ma dhano tiyo go Nairobi machalo kaka bando, gik machalo kaka lode, omena, rech, ing'en gigo sani dhano golo dala. Wachopo kama koro ok wanyal nyiewo chiemo Nairobi, machuno ni minewa, deyewa, osiepewa man dala kucha ema koro omonwa chiemo mwatiyogo Nairobi kae. To king'iyo gino Boniface, ing'iyo ka cost chal kose oyo, kalure ni ponono kata kichwalo pesa, kata kioro pesa dala kocha, mar mondo miyo ketni kata bando e gari, mar mondo miyo biye Nairobi ka, to kinyiewe bore Nairobi ka, ponono cost nyalo beda the same, kose nitiere pogruok moro manene. Nitie kaka save mageny kabisa, nikech an kata oduma michamo en bando mowuok dala, kendo iorega gi mtoka korumo.
tayudo ka for example instead of the duka nyiewo bundle achiel mar mogo to ka aoro pesa dala kucha mondo okelna kata mana debe adek ama ang'wen moko, ayudo ka a save kendo mogo chen moga mang'eny kabisa. Kendi wacho ni kuona rege itedo mana matin to romo. Erokamano mana kaka iwacheno en wach madier nikech iyudo ka isave pesa mang'eny kabisa, but oripwa penjre niya, chon jok manie town emane oro niga dhano pesa dala mondo tigo, ama inyiewo sukari, inyiewo mafuta tikete mtoka ti oro ni mama udala. Tinde that is not the case. Iyudo ka joma ne dala ka ebo nyalo wacho ni jotem matek kabisa mondo yude gimoro minyalo timo kaluo kocha manyalo konyi kata ka in e town kae, pidhe alodi moro, pidhe otunguni moro mondo yud kaka inyalo konyorigo nikech ngima tek kabisa. An gima odhiero wang'a en ni in as much as ngima osebedo matek kabisa ni wan kaka oganda, gini ok en kata hustlers kende, but opinion poll to wacho ni jo hustler gini en ni jo Kenya duto nyalo wacho kamano, but gini to nyaka giywa kabisa nikech nomigi promise manyalo wacho ni en promise maonge. Midhiero maka nikech awinjo ka jatend piny Kenya moluor bwana William Ruto wacho ni en to setemo matek kabisa, kendo wacho ni kata gie sechegi taxes mosebedo gogi osemiwa pesa mang'eny kabisa, mosegoloe gino ma kisungu luongo ni debt burden. Owacho ni pek manyocha nitie chulo kata loans manyocha wan go ka ma machua bang' dweche kata 3-3 ka, wacho ni koro oyudo yot kabisa e chulo loans gi. But oripwa penjre niya, oripi tax jo Kenya to the point magi feel ni gidwa tho mondo ichul loans manokaw gi previous administration. To bende parni e kinde nyasi mar Jamhuri mabende ne chieng' tich ariyo mano e alap ma Uhuru Gardens nowacho ni nyaka sani koro ponono ni piny Kenya nitiere lai makare kalore ni wasewuok kuma rach kama uchumi marwa ne rach, sani koro wacho ni uchumi bet berbere, kata kamano jopiny pok oneno mane yo makare. Nyakoro Ramogi John kotudore kod nonro mar TIFF, adwa ni wadhi mana mapiyo piyo Boniface, wantiere kanyo kod best performing CS mabende nyakoro Ramogi John nyalo neno kanyo, wantiere kanyo kod Kithure Kindiki motelo atamalo 65, Musalia Mudavadi, Ezekiel Machogo, Susan Nakumecha kaachiel kod Kipchumba Murkomen. Mage moko kuom jotend migepe mabende wacho ni tiyo maber moloyo jowetegi. Wantiere kanyo kod duond buche mag siasa makoro nitiere kod mbi moloyo duond buche mamoko. Wantiere kanyo kod duond bura mar UDA motelo kod atamalo 31, ODM 22, Jubilee atamala 4, chama cha mashinani atamala 2, KANU, Ford gi Wiper nitiere atamala 1 kaachiel kod duond buche mamoko mantiere atamalo 2. Kata kamano sigana makamano nyakwa Ramogi John nyalo somo e it Gaset mar 7. Walidho negi alidha mapiyo kikwa somnegi matut. Adwani wadhi e it Gaset mar 2 mano mar gazeni ma Daily Nation mabende neno ka en wach mano meny kanyo Boniface kotudore kod romo mano mar COP28 mabende no rumo pinyno mar Dubai kata pinjego mag jo Arabu kanyaka sani koro jotend pinje mago maderom kata representative kata jogo mochung' e lo pinje maderom 200 mano yuoro e nyasi makamano. Sani koro ging'ado bura ni gidwa tieko kata gidwa duoko piny wachno mar tiyo kod fossil fuel mosebed kiwacho ni ketho alwora matamra gi nono. Kwanyalo mana dhi it Gaset mar 2 mano mar gazeni ma Daily Nation mar mondo mi wane ane. Iparo ni maen gima nyalore adiera mar mondo mi wakeda kod lokruok e chal kor lwasi? Naparo ni gikokora ing'eyo ni seche duto ma jogi odhiga romo maduong' mag environment gi singo ng'eny ga kabisa. Last time anan kae ne for example ne wan gi romo moro maduong' kabisa kae mar climate, nyalo paro gima chalo kamano, Africa Climate Summit. Yes, to one of the things manotimore en ni pledges manochiw pesa mibro konygo Kenya mondo fight go weche mag kethruok mag alwora ne ng'eny kabisa. Koro ibiro yudo ni mondo mi jogi o track down mondo pledges manochiw gi obi chiwo pledge kod chiwo pesa mani pledge gin gik moko ariyo mopogre. An gi kokora paro ni facing out fossils ok bi bedo mayot nikech all producing pinje magolo mafuta gi gibiro yien biashara gi mondo okethore. Ok apar ni en gino mayot ginyalo wacho kendo ginyalo wacho mondo dhano mor, but gima nyaka ing'e ni en
kaka sewacho chiwo singo kod timiza singo michiwo no ok en gima yot kabisa. Yes. Kwanyalo mana ng'iyo gino mabende jagoro mano mar United Nations General Assembly mano Antonio Guterres nowacho en bende nochopo e romo makamano ka bende wacho ni gino ma onego sani koro giket maino margi e tieko wechego mag fossil fuel ka bende ochiwo siema ne jogo maponono dwaro kedo kod wachno mar golo wechego mag fossil fuel ni onego koro giyiere gi duto kata gidagi kata giyie mar mondo mi ogol oko wechego mag fossil fuel kwacho ni mano transition monego bedni timore to wacho ni ponono gichako molewa ahinya kalore ni wechego mag fossil fuel emosebedo ka kelo kethruok mar alwora matamra gino. Nadwa ni wadhi mana mapiyo piyo kwadhi it Gaset mar 4 mano mar Gaset ni mar Daily Nation okinyi makawuono jatend piny Kenya William Ruto sani koro wacho ni omenda makoro ijuogo jopiny mano mar housing levy is here to stay. Kalore ni nyaka sani nitere bura mabende nochwale do mabende nowacho ni housing levy no en ataro mar chik kata kamano en koro wacho no omenda makamata mala 1.5 makoro ijuogo jotije mag piny owacho machamo sara dwe ka dwe pod ibiro bedo kadhi nyime. Boniface ng'en nyaka o insist ni housing levy ni to nyaka okobigolo nikech gima nyaka ing'e kaka osewacho kacha kendo gima nyaka ung'e kaka jopiny en ni jatelo mwan go sani en ng'atno ma kose keto wiye gimoro to kapar ka inyalo gole. Omiyo wabro umie kaka jopiny owacho ni gik seche machalo kamagi to wadhi umie adier. Beru bro neno bang'e. Lakini an shida mango en ni ichuna gi nyiewo ot Nairobi nikech ang'o to samoro an gi bangalo no maro dala kucha. I mean ok make na sense. Taxes ma igolo pile ka pile gi mwachulo ming'ado we payslip pile ka pile gi. What about ka gitimo evaluation bagi yudo ni I don't qualify mondo mi ayud otase chango pesa modhuro pesa go bro dhi kanya at the end of the day. Plan ito ne ber ok en plan marach lakini kakitime eman aparo ni apogora kod jowetewa e paro. Jatend piny Kenya wacho ni gie seche machalo kamagi ni nyalo yudo ot mar affordable housing ni wacho kian million nus million. Very correct. Okapar nen gima nyalore siling 500,000 nus million en pesa minyalo akapar kata nyalo gero kata 2 ama 3 bedroom ma serious. Omiyo jogi owek wuondowa serikal ingen gima timre wach social housing an kaka ng'e kata ge pinje masedhi kaka China Beijing kucha iyudo ko ger social houses serikal ogero social houses iyudo ni houses gi ama ute gi kimiyo gi jopiny to imiyo gi bei moro ma berber. Kenya kai for example they get a social house kibera kacha utilities onge infrastructure rach okapar ni se konyo jogi oripidhi fix drainage kibira kacha oripilos njoka barabara olipiket ne joka street light tire street kacha mtakacha yaki pa iwache ne gina adwa miyo social houses adwa miyo affordable houses. The other thing manyaki ng'e en wach marach kabisa nikech seche duto ma utegi samo seche moseger gi nyocha fwenyo ni jok mayudo ama jok mimiyo allocation mang'eny mag utegi gin jogo matiyo sirikal. Masamoro kata yuto gi ber. Kata jopiny mamoko ok yud ute makamago. Correct. En wach malit kabisa nikech kata ngara ute mangara kai gi nyocha penjo PS mar housing tango matimore nikech utegi 90% mar utego omigi jogo matiyo sirikal Central Bank joma tiyo kia kure emiyudo ko mi utego to jogo momi utego bende ok dag kanyo jogo nyiewo ni nyithindgi utego jogo nyiewo utego to kodesha ni jomoko to bende nyalo yudo ni gikodesa kore nengo mamalo moloyo kata kako migi. Yes en adier nikech an aparo ni kidwa konyo japiny to we keto mibadhi e program magi keta process mondo bed process ma open makigero ndano oti wachon mae ot magero nu en 2 bedroom or 3 bedroom to my standard price bedroom ma reasonable gi dhano nikech kama chomo kodwani kama jatelo maduong' chomo kodwani to aparo ni ochomo kodwa kama ber ento wacho ni at the end of the day ka process ni orumo to wabro bedo kama ber kaka jo Kenya wakia warito. Wanyalo wacho ni jatend piny Kenya William Ruto keto maino mare wach mar gero udi makamagi ka bende wacho kae ni kinde kata mar dweche 8 mokalo nitiere jo Kenya mago madirom 120,000 mabende osebedo katiyo e bwo chenro no mar gero udi manengo gi yot ka bende wacho ni nyaka sani koro kobidok chien kalore ni chenro no mar gero udi manengo gi yot bende osebedo ka kelo tije mathoth ne rowere e pacho kae kata kamano owacho ni
wang'ni ok odog chien. Ka bende kwanyalo mana ng'iyo malo kanyo, kata bedo ni doho nowacho ni en ataro mar chik mar juogo jo Kenya 1.5 mano mar osara margi. Ne gimiyo sirikal thuolo mar mondo mi giket wach makamae e chik. Wanyalo wacho ni ponono doho kae noyiengore korka sirikal matin. Kosinene nade mana mapiyo piyo kapok watieko. Anyalo wacho ni ing'eyo doho kane wani high court ne owachore ni kawach ni ne nitie high court doho nonyiso jogi ni gimotimo to ok rach but timeure bwo chik. Koro jogi omigi opportunity mar timo gini e bwo chik. Ok anyal wacho ni doho oyiengore kor sirikal ama ok oyiengore kor sirikal. We warit, we wane ni kes ni biro chopo kanye. But an gima dwa wacho kendo madwa insist en ni program nen program maber but kakitime eman ka okayiego. Konono la yie mok ne kadwa nwa dhit Gaset mar 5 mana mapiyo piyo mano mar gazet mar Daily Nation. Bena neno ka en wach mar Gaset mar The Standard omiyo pe kata kamano wanyalo mana murle e gazet mar Daily Nation. Nyaka sani koro jotend migepe o singore ni gibiro bedo ka gitieko wach mar stima lala e pacho kae kinde ka kinde mane piny mangima. Ka bende nyaka sani mano bengi mano mar African Development Bank osingo mar golo omenda maderoma bilion 37.5 ma bende biro tigodo e gero mano lai mag stima mano mar Bomet Narok Electricity Transmission Line ma bende giwacho ni ponono nyalo konyo e tieko midhiero mano mar stima kolal to koro lal e Kenya mangima. Jo Kenya ywak matamra gi nono. Kendo gima nyaka ing'e ni okay, en hawi maber ni giwacho ni koro gidwa loso line mosebedo ga overloaded mamiyowa shida sana gi Western kocha. Gima nyaka ing'e nyocha giwacho ni koro gidwa timo power rationing. To kendo kuonde madhi bedo affected kabisa gin kuonde mowuokie kocha Western kocha. En wach malit kabisa kembe mantie kata Kisumu, Kisii, Siaya dhi yudo lit mapek kabisa nikech seche duto stima wang'eyo ne en a cost of production. Seche duto ma stima onge to iyudo kata ka jogo mantie hospital kacha yudo matek kabisa. Samoro kano ripotim ni kata bero ti yudo ka ng'isi ibiro kawuono. So for example iwuok kata mana yo Migori kucha to hospital mantie machiegni manyalo timo ni bero nen kata Siaya. Kiyudo ni sambi biro hospital to stima onge koro ng'isi ni kinyiduogo kinyama ka stima duogo. Walalo seche mang'eny kabisa, walalo manpower. Amor kabisa kanya jogi nyalo fix line ni mondo miwa yot, mi jo biashara tich mayot seche duto magitimo biashara gi. Adwa wacho ni gima nyoboga kabisa manyo wachore en ni jogi wacho ni gidwa timo power rationing. Meaning ni kata e gweng' mwantie kocha dala kucha ndiye seche moko biro bedo gi stima, seche moko gi stima. To mae timore seche mana paro ni kod nyocha osebedo ka chwe. Jogi wacho ni pi onge dams. Koro akian pi kara nyocha osebedo ka dhi kure. Koth machwe pi dhi kanye nikech waneno ka oula to ywero jomoko e gwenge moko. Yes, correct. Koro akiani ang'o matimore but gima mor kabisa magiwacho ni koro gidwa fix the transmission line. Nyocha osebedo overloaded sana. Giwacho kama ne mosemiwa pek maduong' kabisa. But en hawi maber ni FDB koro dwaro miyowa kony mar bilion 37.5. Adwa nwadhi nyaka it Gaset mar 6 mano mar gazet ni mar Daily Nation mana mapiyo piyo kapok wakete tenge Gaset mar Daily Nation. Nyaka sani koro doho orucho oko mano moko kuom jotelo. Iwacho kanyo ni 55 senior officers mabende jatend migao mar wechego mag thieth e pacho kae Susan Nakumecha ne oyiero. Kata kamano do wacho ni gin ataro mar chik. Ka bende wacho ni ponono reorganization kata timo lokruoge makamago onego bed ni timo kod Public Service Commission kata duol mochung'ne jotije mag piny owacho ma ok jatend migao mar wechego mag thieth Susan Nakumecha. Kalure kod jang'ad bura mano Justice Briam Ongaya owacho kae ni ponono ni appointments go duto kata chenro mar yiero jogo duto ma bende notim kod jatend migao mar thieth Susan Nakumecha giduto gin ataro mar chika ma ok mana mano mar Acting Director General of Medical Services ma bende wacho kanyo ni ponono nego bed notimo. Kata kamano joma moko 55 to koro gin mar korka korgi ponono koro onego bed ni chwalo ne Public Service Commission mondo tim yiero makamano. Aparo ni ayie gi doho seche duto appointments matimore parastatals ama ministries. Aparo ni mano role mar Public Service Commission. Kendo gima nyaka ing'e en ni seche duto ma mae timore nyaka bed puonj ni jogie nikech ere kaka in
akia ni notimo kong'e ama notimo kokia. Mane wach malit kabisa ma samora na paro ni chando chunya kabisa. But aparo ni wach madoho wacho no ayie kodgi kabisa. Wabedu jogo maluwo chik. Kaka ministries mosemiwa gi wan kaka jotend ministries. Awacho ni gibed jogo duto maluwo chik gigo duto magitimo. But ayie gi doho e wach mawacho kalure gi appointments mane nyocha waziri na komisho timo makoro se revoke gi seche machalo kama. Adonwa dhi it Gaset mar 8 midhiero masani koro kwako kambi ndeke mano mar KQ. Wacho kae ni KQ osebedo kapo nono ng'ado wuodhe gi moko gino mabende kelo mano ponono midhiero ne jowuoth. Kanyaka sani koro wacho ni ponono omenda maderoma 92,000 mano omenda monego bedne kambi ndeke makamano ponono chulo jawuoth ka jawuoth ma ndege man ponono nego bedne oidho bedo kod dile. Ang'eni weche gi mag wuoth bende ithoro ndiko wigi Boniface mana mapiyo piyo. En adier ni kampuni mar ndeke mar Kenya Airways yudore kama tek kabisa nikech sani wane festive season kendo jogo mawuotho ng'eny kabisa. But iyudo ni nyocha gin gi shida, gisebedo gi shida chakre mar dweni nikech jogo matiyongi, jogo mwaluongo gi kidongere ni cabin crew matiyongi, number 1 gi tin, jok mantie tich gi seche gi tin. Koro yudo ni frequencies ng'eny, jogo ma fly ng'eny kabisa, but jotich tin. Ndege mondo mi owuog, for example, Nairobi, bochop kata London, ama owuog Nairobi bochop Kisumu, nitie required number of jok miluongo ni cabin crew, manyaka bede ndege no kany ndege wuog. Koro mane midhiero magin go. Gin gi staff shortage, orubeni gindiko ji, pok gindiko. Negi riembo dhano tich during COVID, pok jogi gindiko gi seche machalo kamae. Koro mae okelo disruption nikech iyudo ni cancellation ng'eny, delays ng'eny. Akia gima gidhi timo nikech gini timore seche ma wan e peak season, seche ma demand mar idho ndege ni malo kabisa. Ageno ni gibro dhi e drawing board mondo gine kaka ginyalo konyo jopiny nikech we need KQ, nyaka wa support KQ en ndege maber kabisa. Odwaro support maro wan kaka jo media, tuiche duto, ji duto stakeholders te mondo mi ndege ni ochop ogo hatua mabor ama ogo step mabor, nyaka wakonye, nyaka wane kaka gimo nyalo timo nikech aparo ni kata se dhi West Africa kae, se dhi limbe kata West Africa koni, jogi onge ndeke mondo dhi kata Dubai, obiro Nairobi ako dhi Dubai. En tich matek kabisa. Seche duto mon gi national carrier maru ripo bed kaka gino ma uhingo kabisa kendo ungo gi nyasi kabisa, ungo gi pride. Magi operational challenges, ageno ni at the end of the day gibro yudo solution. Adono ti kod wach mantiere it Gaset mogik, mano mar Gaset ni mar Daily Nation nyaka Ramogi Ajwang', nyaka sani koro ute thieth moko e pacho kae. Gibuogo mano mar chungo chiwo services mag thieth kata chenro mag thieth ne jopuonja ka achiel kod obila e pacho kae. Ka nyaka sani koro giwacho ni nitiere omenda maderoma bilion 5 manyaka sani koro poko chulgi. Gino makoro ponono kelo ne gi ng'ikruok mopogore opogore. Wang'e ni kochung chenro makama to obila ka achiel kod jopuonje ponono kodhi ute thieth biro bedo ka chulo omenda kowuok e ofuko margi. Gino ma ponono biro miyo kata gin bende gibedo kod pek. Wang'e ni pek mar ngima sani nitiere. Kidhi yudo thieth kacha to kendo ichaki chulo pesa ni mawuok e ofuko, obiro kelo pek maduong'. Mana mapiyo piyo kwa tieko Boniface. En hai marach gima chalo kama nyalo timore. Asebedo ka wacho ni jok machalo kaka polise, jopuonje, jok machalo kamago gin jogo maseche duto nyaka wamigi luor mowinjore. Ka okumba mar chieth nyalo bedo ni onge ni jogi e seche machalo kamae, to gima nyaka mana kaka isewacho no, pek mar ngima biro bedo ngima pek kabisa. Ageno ni jogi nyalo dhi e table bag you agree on the way forward nikech kama koro chome ni taneno ka odhi bedo mapek kabisa. Seche ma for example ng'ato machalo kaka obila odhi kata mako jokwewo okucha bochwade bunde, tiyudo ni mondo mi otere hospital bogolne bullet chai biro bedo tich matek. Gima nyaka ing'e ni wabro weekend security marwa nikech wabro bedo gi polise mang'eny mochwad bunde ma samoro ni e hospitals ma akwana tamalo margi ng'eny kabisa. Koro mae miyo jonjore walk over tich mayot terrorize jopiny. Aparo ni impact mar ginie warange matut kabisa. Jopuonje, jopolise wane kaka wakonyogi, okumba mar thieth wamigi. Erokamano. To magi duto timore kata obedo ni e hik omenda ni nitiere omenda maderoma mano bilion 17.6 mabende nomi duol mochung' ne weche go maga kata duol mandiko jopuonje tich e pacho kae TSC mar mondo mi ogaramia weche go mag thieth ne jopuonj mantiere skunde mag piny owacho. Ka omenda maderom bilion 13.6 bende nomi National Police Service Commission mar mondo mi otigodo kata okony godo obila
mago matiyo ponono e steshende mopogore opogore kaachiel kod obila manitiere e ute thieth. Kata kamano ng'ikruok ma kamae podi nyalo bedo. Wajiwo maramor mondo mi osuptende ma kamagi ponono gichopo e winjruok kod duol ma kama obed TSC kaachiel kod National Police Service mondo polise kaachiel kod jopuonj kik yud pek e kinde ma gidhi e ute thieth. Adwa ni wang'i Gaset mar The Standard, wach mabende omi pek e Gaset mar The Standard. Kwanyalo mana yudo it Gaset mokwongo, mano mar Gaset mar The Standard. Ang'eyo ni wechego mag alal mar sitima kaka jatend piny Kenya William Ruto koro buogo mar ponono teng'o lweta jatend migawo mar teko Davis Chirchir Mogo ponono ka stima olal kende pacho kae to wang'ne obiro bedo kama tek ahinya kaluwore ni nyaka sani koro osemiye siem to siem makama jatend piny Kenya William Ruto nochiwo odiochieng' manyoro e kinde mabende noromo kod jotend migepe. Wach mabende adwaro ni wang'e, wach makamano waselidho ne nyakwa Ramogi Ajuangi Gaset mar Daily Nation. En wach mantiere it Gaset mar 6 kaachiel kod mar 7 mano mar Gaset ni mar The Standard. Bende aneno ka Gaset mar The Standard omenye malo kanyo. Wanyalo mana ng'iyo malo kanyo mano mar Gaset mar The Standard. Mano weche motudore kod Azimio manyaka sani koro wacho ni inside Raila's push to stem Azimio revolt. Wach makamano nitiere it Gaset mar 6 kaachiel kod mar 7 bende madwa ni watie godo nonro mar Gaset odiochieng' ma kawuono. Wang'e ni pogruok e paro osebedo ka mienjo e riwruog siasa mar Azimio nyaka ne mano kamiti mar NADCO chwal ripot margi. Martha Karua kaachiel kod Eugene Wamalwa gin giramo ni ripot makamano ok nomulo ngima jopiny, omiyo ok giyie, ok omulo weche mag duoko piny nengo mar ngima. Gino maponono kaluwore kod jolony giwacho ni nyalo kelo pogruok maduong' e kweth mar Azimio la Umoja. Seche duto asebedo ka wacho ni siasa is about interest. Seche ma moluor jatend nak Kenya wacho ni en report cha ne komulo gima nyalo konyo ngima japiny. Gine nyalo kelo shida nikech kaka koro nene opogore kod kaka migosi bwana Raila Amolo Odinga nene. Kendo aparo ni bwana Odinga koro yudre e kinda akuru ga sumbi ama yudre kama tek kabisa gi seche machalo kama. Nikech magi jok mosebedo kowuotho go karachiel ka gi fight go karachiel bato chopo kama koro gigwenyore e paro. Paro ma koro gigwenyore ni inamaanisha ni amongiso ni jogi dhi were, ng'ato dhi yore, ng'ato dhi yo mara cham to ng'ato dhi yo mara chwich, kose gidhi bedo piny to giwacho ni ooyo osetimore. An naparo kama to ini paro kamae, but gwenyruok marwa ma iparo ni kik mi wawere watenga mana kisungu wacho Kiswahili wacho kamano. But gima nyaka ing'e seche duto jatend party mar NAK en ga ng'atno makawo msimamo mager kabisa. Kendo nyalo yudo mana kaka ochake katugo ni onyalo wuok e Azimio. Ibro duoko na wach. Aya, kata kamano kopogore kod manit Gaset mar 7 mano jalega kweth manoka mano Senate mane od bura kacha mano Sabina Chege nyaka sani koro en bende oramo ni ene jalega kweth manoka kalore ni nyaka sani kweth mar Azimio osebedo ka nyise ni ponono duoko omenda mane ochule e kinde mane en minority whip kacha. Kata kamano oseo jo Azimio ko wacho ni nachung kodu motegno e kinde mane ugoyo campaign higa mar 2022. Kata kamano nyaka sani koro kata obedo ni koro apogora kodu e yor siasa koro sani koro ponono wacho ni okudhi koda maber kata okutrita e yo makare. Wacho ni ne gisechwalo mano notice margi mano mar ndalo 90 kata request margi mar ndalo 90 kaka duond bura mar Jubilee ni giwuog e riwruog siasa mar Azimio. Kata kamano gwacho ni Azimio poko duoko ne giduoko. Wacho ni nyaka sani koro duond bura mar Jubilee ochung' kar kende kendo ponono ok oyiengore e kweth mar siasa mano mar Azimio. Weche gi bende gin mana weche mag siasa. Ang'eni Cleophas Oluoch biro bedo ka mulo gi e chal mar Kenya okinyi makawuono. Boniface mana mapiyo piyo kwatieko. Awacho ni Sabina yudre kama tek kabisa nikech gi seche machalo kamae to koro chike makoro dhi lu. Oyudre kama tek kabisa nikech ndino we wuok kocha ndino ndako yudre problems mane nitie kodogi. Aparo ni siasa kae to wuondruok ng'eny sana kendo aparo ni yudo jasiasa inyalo count on his word tin kabisa. Kenya siasa ma Kenya kae ndio kora aparo ni obedo complicated kabisa kendo wawache kaka nitie josiasa ma Kenya kae gin jogo ma ok gin joratiro to mane makelo problems seche duto. Interest bende giketo malo kabisa, interest gi bende e gik ma gidwaro bende ni malo kabisa. Mane momiyo miyo ni mane ni Azimio ni koro yudre problem maduong' seche machalo kamae.
Erokamano. Ai nyakwara Ramogi Jwangi kanye mochopo gode giko mar nonro mar Gaset okinyi makawuono ka duol mandiko jopuonje tich TSC abende koro chako chenro mar tiego jopuonj mamoko mabende biro bedo ka dhi mbele kod chiwo puonjo ahinya e skunde mag sekondar madundo kata junior secondary school. Wang'eni higa manyien nitiere grade 8 kowuok e grade 7 sani gin e grade 7 sani higa mabiro gibiro bedo ka gidhi e grade 8 e bwo lai manyien mar somo mano mar CBC. Jopuonje makamago osechak tieggi ayanga. Boniface Otieno, erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari ibie nonro mar Gaset okinyi makawuono. Koso nitiere kod wach mogik ka waloro? Anto kapar ka nitie gi wach maduong' mogik, seche duto ahero mana nyiso jowani wabedo jok matiyo matek wa dala kucha vijande wane urgi mwanyalo timo mwanyalo konyo ngimawa. Piny osebiro matek e boma kata mana Nairobi kae. Wawe kur bedo jogo ma ohero gik nono, wabedo jogo ma yudo gima nyalo seche duto anya wacho ga tich matek ema kelo chiemo. Dai miza kata mono gen oganda wa mandala kucha rangi moro manyalo timo manyalo konyo ngimani. Otherwise ago erokamano kuom rwak makende dichieng' makawuono. Erokamano ahinya. Iwinjo nyakwara Ramogi Jwangi bed jago matiyo mateka. Wakaw yueyo madundo gi sani tok yueyo to nyawadwa Cleophas Oluocha biro bedo ka donjo kod twak mokwongo e chenro mar piny kama omenyo chal mar Kenya. Omiyo imedo mana kete e Ramogi TV.